Ero kamana nyakum kete Ramogi TV kama kidieny maro mar ariyo e chenro mar duol kama koro wabedo piny gi Dr. Uma Oluga en jagoro mar thieth koko chopo ka endi sani. Ero kamana nyakum ngasicheng. Ero kamano Trevor. Idaleo matin. Mos kuom jodala wa leo matin. Weche tich omakowa. Wan gi waromo gi jok ma choko usuru. Luongo ni KRA to gi jok ma chiwo pension luongo ni NSSF. Nikech kawuono kaka iseneno SHA ochopo e okang' mamalo kabisa mar ji Ghana 29 ma mano en wach maber kuom jo Kenya nikech tiende ni dhano oseyie kode. To bende kaka an jagoro ma ochung' ne weche mag thieth wamor kabisa nikech kana donjo dweche 8 mokadho ne ayudo ka ji gin 11,900,000 kende ka chiegni chopo 12,000,000. Mamano nyiso ni wasetemo mondo wakel ji e iye mondo jo Kenya oriwre. Ma kaka sebet kawacho to President marwa Ruto bende osebet kawacho ni weche mag SHA en arambe marwa kaka jo Kenya mondo mi wadonjie wate. Koro kwasedonjie wate to wachoko kaka pesa ma wan go to koro ng'ato madwaro thieth tithiedho. To ing'eni jo Kenya wacho ni oyo ma ok timre, nyaka wadonjie wate. Mana kaka sani kaluongi arambe ji nyaka bi arambe. Ka ji ok obiro arambe to kata gimi idwa timno, kata idwa kony ng'ato, kata idwa ger skul, ok nya gere ka ji ok obiro arambe. Koro mae arambe marwa mar Kenya te. Ng'ama nigi pesa, ng'ama onge gi pesa, wate wadonjie iye. Kaka sani wan gi ji karibu 55,000,000 e Kenya ka, kwang'eyo nyaka nyithindo. Koro ka wasechopo 29,000,000 to wadong' gi matin kabisa nikech wadwa ni karomo dwe mar 6 to wasekava 85% mar the population. Ma target mudwaro ni number in fact target mwadwaro ji 29,000,000 ka beto nego bed ji target mwadwaro en around 39,600,000 nikech 39,600,000 modong' go ng'eni gin nyithindo ma koro ji bo keto kaka dependence. Mwadong' gi karibu 1,010,000 kende to wachopo kama wadwaro. 29,000,000 ni ji adi machudo iye ka? 29,000,000 ni nitie kiwango 3 mag jok machudo. Mokwongo gin jok ma ondiki, jok ma wawacho ni gin jok ma nigi tije. Makanyo gin ji 4,000,000. Joma kaka koro in gi an mondiki, ng'at mondiki golo pesa to keto. To bende nitie kanyo ji 2,000,000 to gi nus. 2,000,000 gi 2.45 million kanyo ma chulo kendgi. Gin jok ma yudo ka oyawo kiosk moro matin, ouso alot kata ouso omena kata otimo boda boda to gichulo kendgi. Mano wan gi ji 2,000,000. Koro kiriwo mago to koro gin 6,000,000 gi nus. To bende nitie ji kanyo karibu 4,300,000 ma ichulo negi kaka yudo ka nitie wabunge moketo CDF chulo negi, nitie governors kaka koro governor ma Murang'a ondiko ji kanyo chulo ne ji 37,000 37,000. Nitie governors ma chulo ne ji 10,000. Nitie governors ma chulo ne ji mang'eny. Asto nitie kaka chenro mane moluor jatend Kenya President William Ruto oketo ma otimo nwaluongo ni SHA sponsorship. En bo chulo ne ji 2,000,000 gi point 2. Koro kiriwo mago te to gin 4,000,000 gi 100,000. Koro king'iyo te to jok 29 million gi around 11 million keto pesa. To gima duong' mogik ma ing'eni jowa kik luor
nitie gik moko ariyo kae manyaka ji winj maber. Mokwongo en niya, kisebedo jakanyo, nitie kaka thieth moko yudo nono. Nitie thieth mar dispensary to gi thieth mar health center, level 2 gi level 3. Mamano sirikal oketo pesa. Sirikal oketo bilion 21 ma iyudo thieth nono kata po health center. To maduong'ie mogik e wachno en niya, pesa ma sirikal oketo bilion 21 ni, ka jo manie kaunti ok odonjo, to tiende ni kaunti no bok yud pesa no. Nikech nitie kaka wagoye, ichudo kapo ni nitie ji milion 1, kaka koro gavana ma Mombasa oseketo ji milion 1 e isha. Tiende ni higa ka higa oyudo milion 900 madhi Mombasa. Koro osiptande ne ka te pogo pesa no mondo mi githiedh ji nono ma ker mar Kenya wacho ni idonjo tithiedhi tidhok dala. Thieth manono ni ema jopiny ok yudi. Thieth manono ni jopiny yudo kata kawuono hospital timo ko mikwayo pesa. Mago ngeni Kenya kae mana kaka polis samoro chendo e ndara, kaka koro nitie weche moko ma bende chendo. Tingeni osiptende gi gin osiptende county. To nitie weche moko matindo tindo ma mago to gin weche ma watemo loso. Emo mineno ka samoro waloro osiptende, kata mineno osiptende moko, kata mno osiptende mag sirikal. Ineno ka samoro wadhi kanyo, ma bende wadhiro gi, ineno ka samoro wamako kata jopiny. Kata mna sani, kidhi e dala mar Homa Bay kocha, to osiptal moro mar Rachuonyo East manio Yugisni. Nyocha kanyo wafain joten jok matiyo kanyo. Nikech iyudo ka giwacho ne japiny ni mondo ochudi, to japiny to konego beni ni chudo. Nikech sirikal oseketo pesa. Koro mano e gima duong' mogik. To jowa ma bende dhi osiptal, iyudo ko dhi osiptal to pod ok odonjo kanyo. Koro iyudo ka mondo mi koro rwake to samoro bendo tuo, ema iyudo ka koro idwa chande ni kelane pesa moro matin. Nikech ing'eni Kenya kae onego wabed joma jorotiro. To mano e gima chende osiptende go. To mano e gima miyo ineno ka wadhaw go osiptende go. Samoro iyudo ka wamako jok matiyo osiptende go. Samoro iyudo ka waloro osiptal nikech wachno. Nikech osiptal matin mwaluongo ni dispensary. To go osiptal ma health center, ka en osiptand sirikal, onego be ni donjo tiwuok. Tidonjo kiwuok mana kisebedo jakanyo. Jakanyo mar SHA. Jakanyo mar SHA. Mano kisechulo. Nikech mane kaka wang'eyo. Ng'eni waketo system. System ni nyiso no luga odhika, to thiedhe, to wuok. Eka ang' wachulo osiptal no. To wachule gi pes sirikal. Bilion 21 mwaketo cha. Koro ing'eni kokidonjo, to idwa wacho ni nyocha kanu wadhi Bomet. Wanyisi nyocha ne wan Bomet. To kijana moro, in fact mae ne uketo kate TV un kode. Kijana moro wacho ni SHA ok ti, to wanyise ni biane ka jatelo. To nyisa ne ID mari. ID mare kodonj kong'iyo, to kara pok odonje SHA. To SHA tiyo nadi to into pok idonje. Kawuono ne nitie japuonjna moro machon nogochona koa dala wa Uyoma Madiany. Owacho na dhi osiptal, to nas ma in charge mar Madiany wacho na chudi. To anto asebet ka ane SHA. Koro osewuok e osiptal e ndala. Koro ka gocho ni nas ma in charge, to nas wacho ni an wachno akia, an onge ng'ama wacho ne ochul pesa. Koro nas ruko. Nikech nitiere penjo moro be kaendi madwani duoka ratiro. Trevo imore penjo no luga ni ang'o momiyo SHA ing'ado direct from M-Pesa, to SHA ni be ok ti. Nja dhi Mama Lucy nonyisa ni SHA ok ti ne outpatient. Ma tiyo gi 10,000 cash money. To an mana mwana inchi ma kawaida. Ma Grace mar Mathare North. Koro mage gik ma wadwaro loko. To kar Mama Lucy no to wawach maber. Ineno osiptal Mama Lucy. Ngini ani mana chung' ni osiptende ma Nairobi gite. Koro Nairobi ka ang'e maber. Mama Lucy ang'eyo iye te. Mathare North ang'eyo iye te. Koro japiny bendo nego bed ni ng'eyo ni pogo gik moko. Nitie thieth ma waluongo ni primary health care. Primary health care tiende ni en thieth ma basic. En thieth ma
idhi osiptal tidok dala. To nitie thieth moko ma idonje osiptal to irwaki osiptal. Koro mato outpatient. Koro nitie gimoro kanyo ma osiptal ok onyiso ng'ano maber. Mama Grace. Giwach ng'eni to tang'eyo abu wuoyo gi Obwanda emochung' ne Mama Lucy. Kendo ang'eye maber. Although Mama Lucy to en osiptand county, ok en osiptand sirkal maduong'. Ang'eyo osiptende gi ten ke chane mana gero osiptende gi. Koro Mama Lucy ne en ga level 4. Level 4 tiende ni ne en osiptal minya donje tithiedhi tiwuok. An ema naketo Mama Lucy level 5 kana tiyo Nairobi. Koro level 5 nitie kaka onego bed ni isechulo SHA askorka ithiedhi. Iwinjo wachno maber. Koro mano tiende ni osedonje SHA to pok ochulo SHA. Nitie kaka kawuono kidonje SHA to pok ichulo SHA, nitie kaka osiptende moko ok nyal thiedhi. To kanyo nitie kaka jo osiptal go timo makosa nikech iyudo ka 10,000 no oromo donje SHA no. Koro kanyo nitie kaka ng'ato ne dwa nganye Mama Lucy kanyo. Nikech 10,000 mochulo no oromo donje SHA to romi higa achiel. Maone ubeni ni ngise no chule SHA no kasi imiye thieth. To tie machielo be ka mana wach SHA ni. Ramogi TV duolero kamano ne daktari Dr. Uma Oluga an gi penjo ariyo ewi SHA. Ne achulo ga SHA dwe ka dwe. Bang'e nowach ni achudi e higa ma be nachudo mar higa no. Bang'e kendo nayudo tich ming'ade dwe ka dwe. Koro pesa mokwongo cha nolal. To ming'ada e dwe ka dwe ni biro tiyo koso mar higa cha ema dhi tiyo kendo korumo tadhi chudo manyien koso oyo. Mar ariyo, watch system is slow ni. Udhi tieke nade nikech kata ka idhi e private tikwayi cash ni system ni piny. Ma Fred Odongo kena mbira. Koro wach ni mwadwa tieke Kenya ka kabisa nikech osiptende gi chendo to wadwa ni jopiny okonywa. Nye uneno ka jatend migao mar thieth ma atiyo e bwa iluongo ni Duale. Owacho ni osiptal wuondo ji, samoro bende nitie gima gitimo. Samoro be githiedhi nono to ok gimiyi yath. To magi mibadhi matimre osiptende kae. To mane momiyo wan gi system. Sani ng'eni wan gi system. Wanya neno gimoro amora. Emomiyo wadwa ni ji odonje i kanyo. Ng'eni kidonje i kanyo to wang'eyo gima notimni. Kata mana ng'at ma wacho no chulo 10,000 mar SHA. Sani koro ni ID number ne tanyalo ng'iyo ne. Bang' dakika 5 anyalo ng'iyo ne ma ng'e ni in gi SHA adier. In onego beni jo Mama Lucy thiedhi, in isechulo SHA kata pok ichulo SHA. Gini sani onge miriambo. Sani wan gi system kamoro amora. Koro joma wacho ni ochulo SHA kasto yudo tich. Podi ng'ade mar dwe ka dwe. Podi ng'ade mar dwe ka dwe to osechulo mar higa. Koro nitie gima waluongo ni reconciliation. Ng'ano ang'eyo ni en gi simo ma waluongo ni smartphone. Kata ka onge gi simo mar smartphone to nyalo dhi e cyber. Nitie gima waluongo ni afya yangu, afyayangu.com, www.afyayangu.com. Kata ka in gi simo mora mora man gi app, iluongo ni app, to dhi e Google Play Store, kata dhi e iStore, Apple Store, to download afya yangu. Kose download afya yangu, to keto details ne. Details midhi kwae gin details adek kende. Mokwongo en nyinge. Mar ariyo en ID ne. Mar adek en phone number. Kose keto kanyo to gino dhi nyise ni in jakanyo kata in ok in jakanyo. Kose dhi kacha to dhi neno ni an mae balance mara mana chulo to mae ma ng'at mondika tich chulo kata kama ondika e tich chulo. Asto nitie kaka kanyo onyalo keto message to itimo gimiluongo ni reconciliation. Koro sani gima wadwa concentrate kabisa Trevor en puonjo jopiny to gi puonjo osiptande. Nitie osiptende matiyo maber kabisa maonge shida to nitie osiptende mabende samoro pod ok gifwenyo. Koro emomiyo sani kaka sani wan gi jotich Kenya ka matiyo e osiptende 200,000. Kalure gi sani wasechopo 55,000 ma wasepuonjo. Dokore ino ka pod wadong' gi kama duong', pod wadong' gi 150,000 ma pod ok wapuonjo. Koro yudo ka nitie joma wasepuonjo to nitie joma pok wapuonjo.
wasedhi counties 27 kuom county 47 ma pod odong 20. Koro wapuonjo osiptendegi to wapuonjo bende jopiny mondo ji ong'e kaka gini onego bed ni tiyo. Wach mar system mani slowly embassy winjo ka ji ywage ahinya. Fred Odongo ywage. System mar slowly, ng'eni system bet slow nikech weche adek. Mokwongo en ni osiptal onge kata gi stima kata samoro ok giketo internet. Emomiyo kuonde ma wasedhiye te wamiyo ji gima waluongo ni tablet kaka koro ma ilano. Koro wamiyo gi tablet kaka nyocha wadhi Bomet wamiyo gi tablet 831 to tablet no wakete sim card to sim card no waketo Safaricom to waketo internet mondo mi gimoro system slow cha onge nikech osiptende moko onge gi internet. Osiptende moko bende iyudo ka giwacho ni system slow to samoro kompyuta emok ti. Iwinjo weche matimre no. Emomiyo sani okwari laye system mar osiptal ni in gi kompyuta. Wamiyo gi tablet mondo watiek wach mar system slow. Asto nitie samoro ma bende nitie kata gimoro iloko e system. To mago to samoro ng'eny gi gin very late in the night kata kwa timo update kata kwa timo gima luongo ni system maintenance. To mago to are rare occasions. Mana kaka bank ni bende samoro oro niga message ni kawuono wadhi timo maintenance. Mano kwa tim kata bang' dweche adek kwa time. Koro wach ma system slow ni en wach moro bende ma samoro itiyo ga tiya mondo mi jatuo thagi mondo mi jatuo gol gimoro matin. To kanye mwadwan mondo wapuonj jopiny kabisa. Wang'eyo chandruok gi kendo wawinjo gigi kabisa. Emomiyo wadwan wati gi governors e osiptende te kamoro amora mwasedhiye iyudo ka shida gi rumo kabisa. Kendo sasa ma wan ga go osiptande iyudo ka koro kendo penjo gionge. Okay. Gima chilo macho ni Imure Trevor winjo maber nyiso Moluga omak mana kanyo motegno. An janeno nyocha SHA ochulo na total of 361,000 for my total knees replacement. Gikas employers mondo miyo remit pesa go magi deduct mapeyo. Senate office Masiaya tiyo maber. Mano Mrs. Omondi mani game. Mane gima watimo sani. Koro wang'iyo nitie wan gi employers mang'eny. Wan gi employers karibu 92,000. To nitie moko mang'ado pes jatich to kokel ne SHA. Emomiyo wan gi KRA. Koro ing'eni sani, ing'eni Kenya kae ukora dhi rumo. Trevor, system ma president oketo ukora dhi rumo nikech wanyalo neno ni ng'ani okochulo ni jaticha to KRA to chulo, okochulo KRA to pension mare NSSF to mane meeting molewa kae kindago mos kabisa to dongu neno ka koro weche ugi be maloso mondo mi jatich kopo ni osechul ni SHA to nyaka koro idhi osiptal. To nitie wach moro ma bende ber nikech sani wang'iyo weche mag thieth kaka gima SHA chule osiptal. Nyocha wamiyo jadala wa miluongo ni Professor Walter Jaoko mochung' kanyo. Professor Walter Jaoko to gi Mary Nyamongo mago te jodala wa. Ma gine manyocha wawacho ni mondo koro ging'iya ne weche kaka koro ithiedho ji te waluongo ni benefit package mondo ging'i gino girud gino mondo ging'i nang'o monego bed ni SHA chulo mondo kaka koro ng'at mowacho ni SHA ochulo ne ni replacement to jomoko ma bende ywak ni an SHA ok otiyogi mondo waket gigi te iye kae. Thuchwa kucho SHA ni ema bokonyowa kabisa nikech weche mag thieth kiwacho adieri to pod ni piny. Kiwacho adier weche mag thieth to pod ni piny e gwengewa ma kaluo. Daktari Saima koro mayo wango dwaro ni mondo aketi ka ahinya nikech penjo to pod ng'eny. Koro duogi kendo nikech koro maendi ni wach moro wuok omiyo kichopo wang' sa to wang'eni weche mag jopiny emiloso bende waduoko erokamano wang'eni mane gima. Lakini nitie wach moro nyaka wacha matin. Nitie wach moro ma bende aseneno ka chando jowa kabisa. Gin weche mag ndiko e weche SHA kae. To wasewinjo ywakno kendo waseneno ka jodala wa nigi ng'ur moko matin ma bende ng'urgo gin ng'ur mabeyo. To gima timre kae ni nyocha kane indiko ji to SHA no mi order gi court ni mondo gindik jok mane ni kanyo, jok mane ni e NHIF koa chon.
to kakoro court nosewacho kam kendo kio mtate mano dhi court to gi employee jok mane ondik kanyo machon. Koro yudo ka jowa ne onge kanyo koa chon. To court to sewacho ni kiki indik ng'at moro moa oko. Mabende wasetemo kabisa mondo wadhir mondo wane kaka ipango gini. To koro ing'eni Kenya ka be joero court be wacho kama wan be wadwani mondo wadhi mbele. Koro kanye ma watemo pango. Lakini kik jibed gi wasiwasi moro amora. An wuod Oluga kendo ang'eyo kama wae aparo ni ung'eya maber kana ae union. Wiya ok nya wil gi jowa. Ero kamana nya daktari mani kama wabro duongi kendo mondo wabed go mbaka. Dr. Uma Oluga jagoro mar migawo mar thieth odwoko nero kamano ko Ero kamano Trevor. Mane kama weche numero mar duol watimo mosa enyo wabro duoke kendo mondo mupenj penjo manu penj. Aneno ka penjo go ng'eny adier amba yie ni penjo ng'eny wabro duoke kendo mondo mupenj penjo go duto te kendo abro yienu kata mondo mugo simu lakini sani to nyakwa lor chenro gi kanyo an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonya kachi dendo Ombija tae nyakwar guok ocha pesa. Onere bang'e.